Ka watiyo gi pesa marach to an aneno ni achiel kuom gik ma rich ahinya en chiwo teko mar kadho chike ma ok oriw senate ok opuodho, aeto chikego biro bedo ratege kata biro bedo ohinga mamono counties tiyo e yo mayot machal ne piny. Anyalo pimo ni kata weche mang'eny, tich mar udi ei Kenya ka te en mar county. County ema nigi teko mar gero udi. Onge pesa ma ochiw ne county mar gero udi. Tich mar sports bende mar county te, policy emodong' malo. To pesa mag gero udi to nie lwet national government. Lowo to nie lwet county. Koro ibiro yudo ni udi mabeyo gerore, wachano kumigerori, to gibiro nyaka e county kuro, to mjumbe obiro wacho noger ka, ng'ama chielo biro wacho noger ka. Koro mago e ng'ikruok kata ng'ukruok mineno ka nitiere kuro. Koro achiel kuom gik madwarore notim kendo madwarore no ong'i kabisa en ni sirikal ka sirikal oyud omenda moromo, oyud chike moromo mamiye thuolo gi kinde mar timo gik mane jo Kenya omiye kokadho gi katiba mantiere ni. Sama ineno wawuoyo ni ibiro yudo ni okadh chik ni jotich mar county gi pesa mitiyogo kuom jotich ni kik kadh atamalo 35 ewi 100. To tich ma county nitiego maduong' ma jotich ne gomo oru piny oru piny dwe kadhi dwe duogi en tich mar thieth. Chik to wacho ni nyaka itim maendeleo, iger gik moko, iger barabara. To e thieth ka maendeleo mantiere en jotich. Nyaka ibed gi laktar machamo mshahara mang'eny. Kaka an asegolo maga, nayudo ka an gi experts 3 kende, asetero 18 machamo achama omenda. Asendiko jotich mag thieth gi manyien 135. Koro gigi te, ka koro ang' ichiwo report ni to Migori tiyo nade gomenda ne, tibiro yudo ka health kende osekawo mokadho 2 billion. To mano oket ni ok owinjo wakadh mano. Mano e public service management. Koro mago chike marocho maendeleo. Owinjo pesa mag thieth gi te, thothgi obi e county. Ibiro yudo ni modong' malo ka chiegni en 200 billion. To counties gi te koriwa te to wan wayudo gima iluongo ni 428 billion. Koro ka Migori oseyudo billion ne 9 madiwaket e health en 2 billion, to ka to dong' billion 200. Wajumbe mag National Assembly mapogo omenda ong'eyo, mjumbe moro amora madwa bedo governor en to pogo mana makonye to oseyo county ni ok nyal timo maber. Senator bende onge gi duol kanyo. Koro gik matimore gi en ni nyaka jo Kenya sani ka wan e iye, wan achiel kuom jo Kenya go, nyaka wang'e ni gima ne jo Kenya dwaro ne en devolution matiyo. Gima jo Kenya dwaro en national government matiyo. Wayie ngas mag government gi te oti maber, moro ka moro wami pesa moromore kode, to kendo moro ka moro walos ne chike makonye. Kik wane ni en laro thuno kata laro teko. Jo Kenya ok dwar jok malarore, gidwaro ni timo mari kaka ne ginyisi, ng'ato be timo mare kaka ne ginyise gi kaka gichule. Governor, control of budget Margaret Nyakang'o koni apise yudo kwayo moko ma kose puodho to counties ringo dhi timo godo tije mamoko manok gikwayo. Ma bende en wach misewinjo.